Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi ni mine maromo 38 dhi nyime kod yudo thieth mar tuo mar fistula e kaunti ma Migori e bwo chenro mar pim kod thieth maonge chudo. Chenro ma osir kod kambi mar Royal Media Services komakore gi tend kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma miwa ler mar wachni. Kata bed ni dokwan mag mine mantie kod tuono mar fistula e kaunti ma Migori ok osebedo mayot nikech thoth jogo mantie kod tuoni ok thor wuok oko kendo yangore e kind oganda nikech akweda maling'ling' yangore ne nitiere kwan mine buora ma odak kod tuoni. Mayas nenre kaluwore kod kwan mamalo mag mine ma osewuok oko mayudo thieth mar tuoni mar fistula ma sani dhi nyime e osiptal maduong'no ma Migori e bwo chenro ma isiro kod kambino mar Royal Media Services. Piny owacho mar kaunti ma Migori, Agnes Ochilo Foundation kod roge mamoko ok giyangre mayot mondo gibi osiptal unless ni chenro nitiere machalo kaka ma ema gimiyo kaw thuolo mondo gibi. Nyaka sani mine maromo 38 oseyud kod tuoni mar fistula kendo dhi nyime kod thieth e osiptal maduong' ma Migori. Apisa mochung' ne chenrogo mag nyodo e kaunti ma Migori Joseph Okidi wachne gigeto kwan mine malo 80 e giko mar chenroni mar pimo kaachiel kod thiedho tuono mar fistula marumo tarik 2 mar dwe mar 10 mar higani. Higa mokalo nwayudo dhano 120, sani nwa project 85. Ena gima wanyalo timo ni projection. Maparo ni projection mwatimo sani kwa ng'iyo estates mar wata paro ni in our communities wanyalo koni up to 100 mothers nyalo beno dak gi fistula. Minod Governor ma Migori Agnes Ochilo mane wuoyo kinde limbe mare e osiptal maduong'no ma Migori ne ojiwo mine mantie kod tuoni mar fistula mondo wuog oko kendo yud thieth. Kiyudo fistula ok ni timo gimoro marach, ok kata ni in ng'ama onego bed ni ok onego bed ni nyuol. En gima nyalo timo ng'ama ngima, ng'ama jamoko, ng'ata. Koro wadwa kwawo ni mine mane otke kata dichuo mani dala kinitiere miyo ming'eyo ma samoro ijo ka nigi tik machalo mar lach kata machalo mar dhi oko kiyie to kelnwago mondo wathiedhe. Mikayo Ochilo wacho ni ne ochako kampen mar kedo kod tuono mar fistula e kaunti ma Migori higa mokalo bang' yango ne nitiere kwan mine mathoth ma odak kod tuoni. Higa mokalo kane afwenyo ni nitiere nyiri mang'eyo mane gobet putata winjo ka nigi tik. Koro kana manyo tafwenyo ni en fistula. To fistula ok en gima onego bed ni waluoro. Fistula nyalo mako ng'ata. Tuo mar fistula ikelo kod gik mopogore opogore kaka lero kod Joseph Okidi ma ochung' ne chenrogo mag nyodo e kaunti ma Migori. Ka nyathi omako ich samoro pod otin ma miyo gibedo gi risk mar bedo gi fistula kendo. Duol nyalo biro matek ne yudo ka samoro nyathi duong' moloyo dho fuko kama nyathi onego bed ni wuoke. Koro ma katimore to tiende ni obiro kelo pressure mang'eny e blada kata e rectum. E chenro mar thieth mar fistula machal kamae mane otim e higa mokalo e kaunti ni ma Migori ne okelo resruok ne mine maromo 128 mane osedak kod tuoni mar fistula kuom higni buora. George Juma, Ramogi TV, Migori.